Atamalo 90 mag sikunde ma pachoka endi tedo kod yien. Kit teko ma tedo mar jo science ok opuodho. Kaka yo mar duoko piny tho ma tedo gi yien kelo, riwruoge adek oriwore mar chiwo gas mar tedo ne sikunde. Kaka Judith Mondi wende leronwa, riwruoge go ne oloso e romo mar Kemri madhi nyime boma ma Nairobi ka. E odiechieng' mar ariyo nyasi mar romo mar 14 mar Kemri, motisi ni Kemri Annual Scientific and Health Conference, jokedo ne ngima makare mar alwora oyango chenro mar kecho skunde ma pod tiyo kod yien e tedo e pachoka, ma sayans yango ni kelo midhiero ne ngima mar dhano. 90% of the schools in Kenya are using wood fuel to run their kitchens. And in these kitchens, there are cooks there who are staying for many, many hours. We have children who are being exposed from where they are in the kitchens, I mean in the classrooms, as well as also in the dormitories and the playgrounds. Tiyo kod yien e tedo kelo midhiero kaka tho kendo ji maromo 45,000 e kwan mar ji 100,000 wito ngimagi higa ka higa e pachoka nikech midhiero mar tedo kod yien. Riwruok mar Liverpool University, bengi mar Equity kaachiel gi kar timo nonro mar Kemri ochako okang' mar siro skunde ahinya to mag sekondar e dar kowuokie yien kendo tiyo gi gas makare. But when we look at indoor air pollution, which we are more concerned because we are talking about indoor, and although we are also talking about indoor, which has polluted outdoor, is we are losing about 42 deaths. We are losing 42 deaths per 100,000 population annually, giving you a rough estimate of over 23,000 deaths that are dying due to indoor air pollution. Gikoni skunde 300 magiseketie gasni ni kod lokruok nyadi 85 kipimo gi skunde ma pod tiyo kod yien e tedo. And it's no wonder that is why most of the schools we are seeing the cooks actually being absent because they are always sick from the exposure. That is why we are seeing also absenteeism from children, and probably because we are doing also a study to see whether this air pollution. Kenya chano keto lokruok e skunde duto matedo kod yien kochopo higa mar 2025, kata kamano ne jodak maoko, riwruoge gikoni owinjo ket gas ma inyiewo matin tin e nengo ma japiny nyalo e odiechieng' ka odiechieng' e chenro ma dho ngere dendo ni smart meter. Ma gikoni biro daro ji kowuok e yien nyaka e gas. Judith Mondi, Ramogi TV. Jood bura koro dwaro ni jatend migawo mar